en right of reply exactly. Onge kae omiyo wawacho mano nikech kaluwore gi sigana mineno kuwa keto kane pok wachako mano kare nikech ji te noneno kaka nuwuoyo ne ber mondo ilerie ni to osebedo nade ageno ni en bende wabiro winjo koya kuome. Aneno ko Guda Kaes wacho kae ni Migori kucho ni iyalo injili moro ni inemiyo mo pesa ikele county to ento wacho ni kata counties maonge gi senator yudo pesa ni chal ka gima in miwacho ni pesa go ka ok in to ok nyalo biro chalo goya go komoro ere kama lwenyo sebedi kinduka igeno okanya respond to Guda Kaes. Namba chielo kia gimo wacho debe ni mane structure ni pesa mabire county ka onge senator to pesa no bira de ko ket senators mag county nikech 80% mar gimondike katiba article 96 pend chike prochokola koda uchiel en teach senators en ni mondo wuog e kor gwengeu udhie malo e sirkal mamalo mondo gore na interest mag county governments mag onge interest mag county government moingo omo pesa. In fact 90% mar tich mwatimo en gorok ne pesa maloka tigoro pesa nende migepe upogore sani donjo ka sani endi antie kaendi kani iko Aliana nochuno manya ka ndege madhi aika Aliana madugo ge committee miwinji wacho mar wuo mediation ni debe ni onge senator mabedo kanyo endo mondo wach ni wadwa 400 billion National Assembly domiyo kata mana counties kata mana 300 billion iwinjo mano mokwongo. Mar ariyo nitiere koro pogo pesa kind county gi county manyiso ni karacha kionge kanyo sabi pogo pesa no endo governor kuja bedo e senate mondo wach ni koro poge uru kama miyau pesa makama miyau pesa makama kionge kanyo kami poge pesa no endo ok de ur pesa no to mar adek kata governor na ong'eyo kechembe ne senator kose pogo pesa nitingi ngoni disbursement schedule ma senator sema loso ni pesa makama bro wuok ching makama kodhi county odiochieng makama ing'e mabe national treasury choko pesa mag osuru opogore ok dichiel kata diriyo nyadi miya gi wiye national treasury osewacho mang'eny ni wachoko pesa matin duweni ok wadhioro pesa ne counties nikech national government nigi priority madongo moingo mag counties magi kuma kata kinyo committees mantiere Lydia ni ndalo tema sebede bunge ibodo ka seche moko wabedo nyaka saboro tieno kwa gore gi PS mar national treasury ni mondo pesa mano ndik ni udhie county nyaka dhie county. Mara ng'wen mondo puonjo Guda Kaes nikech en voter na to kia gimino no voter. Mara ng'wen en ni nitiere gimino ni COB control of budget nyalo kelo wiye ni nikech gimoro achiel kama ndie dek moko koro komi county ni pesa nikech otimo audit instead of tibo gimino ni confirmation and approvals. Kama no timore governor kunya complain ne ng'ato ng'ama nyaka koro luong control of budget mabo siduongo nyadi miya gi wiye nyaka ne ora senate manyise ni kaendi timo makosa gol pesa ni endi maendi gol pesa ni kama endi en senate. Koro gimowacho ne no kenadier en attitude moro mwan go e Migori county ni joma tiye county gin so arrogant and so superior than other people mok dipuonji gi gimoro to bago e ko joma ketho ne governor kech bago joma keto wiye e wi governor gimoro ni inya tiyo kendi ma senator no onge ma MPs go onge ma ngata onge mamano arrogance ma governor kunju ka ngaro penjo kailano to ne weyo deal kode once and for all kech ong'eyo gima katiba en